Nukum kete mana Ramogi TV ka endi makidieny mar ariyo mar duol to wadhi achiel kachiel nyaka dala ma Kisumu kama udi Ogada ma jakedo ni ratich oganda kendo jakom mar jodak ma Kisumu wuoye kodwa. Audiero kamana ahinya kumiyo wasiche gi jaduong' Ogada. Report aina mane yudo Kisumu kanye endo ko dokor ka wach mar ketho mane kind polis to gi oganda. Ng'ano miseyo e iye kanyo? Awinji gima bora ahinya. Okay. To okawinji matek ahinya but awinji mabor. Wabro medo volume matin. Gima penjo jaduong' Ogada en niya, report aila mane winjo Kisumu kanyo? Mokwongo Trevor, adwaro ni mondo agone oganda marwa, oganda Luo kamoro amora e thurwa ka kod oganda mamoko modak kuonde machalo bombe mamoko manyo hinyruok ahinya kendo remo chwer ahinya, timo mos ahinya n'oganda waduto moyudo hinyruok motho kaachiel gi familia mag-gi to gi mamoko mapende pod nigi rem mopogore opogore malich ahinya e osiptendewa mopogore opogore. Moko bende thiedhre e udi. Wan gi joma osewuok e osiptal, ok ni giwuok ni gichango, but giwuok ni mondo gitem thiedhre kuonde ma gidakie. Mano bende joma wan go mang'eny ahinya. Report madwana awachi ni wachoko kendo wasechoko gi chakre odiochieng' mokwongo nyaka sani ok en report maber ahinya, nikech en report mang'iso maber ahinya nobila joma waluongo ni polis ma chik ma wan go e Kenya ka omiyo gi ratiro mar rito oganda, rito mwandu oganda, rito kwe mar oganda, rito ratiro mar oganda. Mano e kaka constitution marwa e article 238 wacho ni mane tich monego bed ni jogo marito kwe marwa onego bed itiyo. Chik e katiba kanyo ok oyiene gi tiyo kata nego dhano. Triva kirango ratiro mar ngima ma dhano, article 26 wacho maler ahinya ni onge ng'ata ng'ata moyiene kawo ngima ng'ata ng'ata to kata institution mora mora, obed judiciary, obed any institution, ok oyiene kawo ngima ng'ata ng'ata. Omiyo sama mama osemako i nyathi kata en koro ok oyiene golo, mane gima article 26 wachonwa e constitution. Omiyo adwaro nawachi ratiro ni no polis monego ritwa norocho kendo orocho yo mamalo ahinya. Jowa mang'eny ahinya Kisumu kende kawo ka pokariwe gwengewa mamoko. Kisumu kende wan gi dhano mokadho 50. Wan gi dhano mokadho 50 e sama owene man gi rem mapek ahinya. Joma ohinyre to ng'eny ang'enya namba no didhi kata 200, but man gi rem mapek ahinya gin oganda ma namba gi kata kwan gi margi nyalo chopo 50. Okay. River kuonde manyo hinyo kuom oganda nyo gin kuonde ma chik ok oyie ne polis hinyo gi lisasi. Katiba marwa chakre chapter 1 nyaka rum onge kama katiba no wache ni inyalo kaw ratiro mar oganda, inyalo neg ng'ato, onge katiba no te. But kibire National Police Service Act ma en nyathi monyuol gi katiba, nikech katiba onyuolo nyithindo mang'eny ahinya, gima waluongo ni legislation acts gi gin nyithi katiba, omiyo katiba ema duong' to nyithindo gi tindo. Koro kibire National Police Service Act Trevor, tibiro yudo e bwo schedule 6 kama polis tiye gi teko, oyiene gi tiyo gi teko e chik matin, ok e chik maduong'. Chik maduong' ma katiba to onge kama polis oyiene tiyo gi teko kata tiyo
gi gir lweny moro amora. To jaduong' Ogada. But a National Police Service Act way police ko aweyo other security agency. Because security agency one gadek, one gi armed forces, one gi national intelligence, then one gi National Police Service Act. Wo mane police because manyo otimre police manyo otimo. Jaduong' Ogada we chungi ane kanyo matin Gi manyo otimre e turwa kaluoka kata gi gwenge mamoko machalo Nairobi, Mombasa gi kuonde mamoko mwawinje en gimotim e tok chik. Okay. Jowa sama weni wan gi maiti ochiko. Bodies ochiko man Russia and wuoyo kang'eyo wuoyo National TV. Ji ochiko gi man Russia gi gin jomotho to negi gi lisasi. Moko post mortem osetim, moko post mortem pok otim. Okay. General Hospital bende wan gi maiti achiel. Russia no wan gi dhano ma ok tim ni 25 ma oninde otanda ma ni e Russia kanyo kata samo weni. General bende wan ga beriyo. Osipende wa mamoko mane Kisumu ka aluora mare wan gi maiti moro man otonglo to wan gi maiti man e other mortuaries mabeni e yeka. To jaduong' Ogada we achungi ane kanyo mondo mi ler moro ka. Kaweyo Migori, kaweyo Bondo ma ng'eyo ni bende ji ohinyore ahinya gi kuonde mamoko. Mane gik ma anyalo wacho ni report ma wan go sani to pod walose pod wamede nikech ji pod moko manyo ohinyore moko pod ngimagi ok ni kama ber ahinya matiende ni report mar tho nyalo medre kadhi malo. Mi aduoko erokamano ne jakom gi tim mar Azimio kuom ne kawo odiochieng' makiny kata podho odiochieng' matiny mondo walem kata wamok msuma e Kenya mangima e kuonde manyo jowa oyude chandruok malich ahinya ni. Aduoko erokamano ahinya. To jaduong' Ogada kiwinja maler to be in gadieri ni duol mar IPOA biro konyo ratiro mar oganda morochi? Ok wawinjre maler ahinya e shida man go. Okay. Apani wadhi e yueyo moro matin mondo wang'iyane kwa nyalo romo gi jaduong' Ogada kendo ndalo ma Kisumu mondo wagonene simu manyien kendo mondo wawinjane kaka ogo mbaka. Nwawacho ni gima timore Kisumu kanyo ratiro mar oganda nokethi marom nade. To wadwa ng'eyo ni duol mochung' ne ng'iyo kaka polis tiyo miluongo ni IPOA be ginyalo tiyo ne ji tich maler koso Kisumu kanyo koso giparo nang'o. Mane mbaka mwagoyo gi jaduong' Ogada. Imbe dwa winjo pachi 2-3-6-0-0 oruna ore ote magi mondo inyiswa kama intiere. Waduogo bang' dakika moko machuok kwaseyudo jaduong' Ogada mawuoyo kodwa kendo dalawa ma Kisumu. Kik idhi mabor ahinya.